back to Garissa. Jopuonjre manotimo penj maduong' mar klas 12 mahiga mokalo mane orem yudo thuolo mar donjo e mbalariany ojiw mondo oriwre kod kuonde tiegruok mag tije lwedo mong'ere kaka TVET. Jip makama ochiw kod riwruog mine matie pinje Jo-Arabu kod Amboseli. Gikoni piny poni jopuonjre yudo lony mag tije lwedo ginyalo bedo kod thuolo maber mar yudo tije pinje maoko. Riwruogno jiwo jonyuol mondo kony nyithindgi e tero tiegruok kata yiero tiegruok moluwore kod dwach japuonjre kendo manyalo miyo giyud tije e piny masani. It is important for those who really did not achieve the grade to go to the university to start thinking of doing courses that are skill-based. This is how they are going to build themselves, because the white-collar jobs are not many, and only few companies can be able to absorb the few that will even also go to the universities. For our nation to grow and for the world to grow, our young people must embrace the skill-based courses. My name is Assi Richa, and I'm the founder of Evolving Women, an organization based in Dubai, United Arab Emirates, that is basically an end-to-end platform for talent development. And we're here today because we have established a partnership with Amboseli Institute of Hospitality Technology to present our program and enroll their graduates onto our program that enables them to travel to the Middle East for training and job experience.